Iwachi wach mogik watiek. Gima watemo wacho en ni propaganda gi ukora mar josiasa ni gin oyier gi kodu Nyasaye nyaka wa question. Niwach mano en siasa mathirowa. To jomoko bende wacho ni oh, koro kugolo Ruto to ng'ano madhi kawo? Mo megewa pok okomo nyuol, pok giwe nyuol, kendo mondewa gi yuochewa pok owe nyuol. Joma beyo inyuolo pile, kendo joma beyo nitie mosenyuol manyalo kawo to kata na in iromo telo. Wach ija adier. Koro wan gima wawacho en ni jo Kenya owuog gi proper. Jok moko bende wachonwa, josiasa moko be wasewinjo ka reach out kuomwa. Nyisowa ni oh, lweny mugoyo ni ok en mar onagi, ma lwenjo kuche. Owetewa pod onge gi tije. Koso in oweteni te nigi tije? Sukunde pod onge gi school fees. Osiptande, yedhe donge ikwalo. Jogwa manonegi maandamano Gen Z pok oyudo ratichgi. Dhano pod iteko. Gigo ok affect onagi, to ok affect jo Kenya. Koro nyaka walos kod ogandawa mondo ging'e ni lweny migoyo en lweny mar ng'ato ang'ata mondo singo ochopi, mondo ratiche omi luor. Koro propaganda migonwa gi josiasa maluo Nyanza no ugore ni jorabuon, o nyaka watamre mano niwach pod wan e lit, pod wan e kuyo, to kendo pod gik manochikwa gi telo mantie ni pok omiwa. Emomiyo nyaka pod wadhi mbele kod gorok. To wachako wawacho, awacho mogik niya, every soul shall taste death. Koro ng'ato kik wuondwa ni oh, ibro teki, oh, ibro negi, oh, dhi mos. Ruto no, en to kanotho, to polis ma koro nego wan, en to en nosik. Koro wan wakeda akeda, ng'ama ohero kawo chunya to kawa kawa, ng'ama ohero timo ang'o to tim atima, lakini jopiny nyaka bed kod ratichgi kendo nyaka wadag gi adier kendo jogo mane osingo dhogi mondo omigi tich nyaka gitim mana tije mane gisingo go dhogi. Iluongo ni chir.